penjo kachiel kod wachni mogik thuolo marwe morumo. Erokamano, anaparo ni lwenyni to en lweny ma onego wariw pachwa to gi wamak lwetewa kanyakla mondo wago lweny. Blame games ok bi konyo. Nikech blame games unyalo bedo godo to ok bigolo solution. To be kwa discuss wechegi onego wachiw luor ne jotendwa mosetelo ne union. Ok wanyal chodha nying oyu kata nying akelo kaka wadwa chodhogi kaka neno ka jopuonj gi chodhogi. Nyaka ging'e ni jogi gin jomoyier mondo tel ne jopuonj. Ka dipo ni nitie wach moro to imiyo gi luor makende monego bed ni gin godo. Mano onego bed ni wawacho kendo wawacho maler. Kaka gin be wamiyo gi luor kaka jopuonj kendo chandruok ma gin godo be waneno to be wadwa ni mondo wawuoth kodgi. Koro wariwa lwetwa mondo wawuoth wuodhni mondo wane kaka wanyalo konyo. Wuodhni ok omako gi kende kane owadwa wange ne golo pache. No wacho ni wan gi categories adek mag jopuonj ma affected monego bed ni wakedo negi. Ayie gi wachno kendo mar ariyo interns gi kata kwa kedo ne interns mag junior school. Interns be nie primary school kaka japenjo no sepenjo. Yes. Interns gi gin interns gi te. Onge intern manus to gi intern ma full. Intern en intern ma ka janeno goch pate moro be ondiko kacha ni chulo gi 17,000. Enyo ji te nikech 17,000 mimiyo gi ni ok wanyalo wacho ni en gima onego bed ni wamor godo wate. Emomiyo kaka unions kata bed ni jowa mabedo affected manie category miluongo ni intern golo pachgi kawacho ni union onge gima timo. Pod wabiro chung' matek ni mondo watinegi mondo wane ni ratechgi oyudore kaka dwarore. Emomiyo kwadhi bedo piny gi sirikal biro chopo ndalo wan wang'eyo gin an asebedo gini for more than 30 years. Wang'eyo ni biro chopo ndalo kwa luwo ratiro maber ibiro ndikgi permanent and pensionable. To biro chopo ndalo kwa luwo what we call industrial procedure. Wabiro luongo gi maka giwuok oko to idhi yudo tijni. To bende ne gichwalo ywak moro ni nitiere joma no graduate 2023 to sendiki to joma no graduate 2015 to pok ondiki. Aduoge mano. Koro wamak lwetwa wang'iyane ni to ang'o mwatimo kaka jopuonj. Weche mag corruption e piny ni ok chakore nyoro. Corruption en wach mosewache ji oselose kata ndiko jopuonj ma ng'ato nyo graduate nyoro tindiko tich to moro be oserito. Nitie moko madhi retire kapok ochako tich pok gitiyo. Kano ae college en osebedo abeda oko ma ike mag ndiko osekalo ma en japuonj madhi retire kapok otimo pok ondike. To nitie moko be modonje service tindiko. To gigi ok otimore wang' ni kende. Gigi no bedo chakre chon. Wan gi history kaka TSA timo. To sani bineno ka nitie gima timore ma is very unfortunate. Ni politicians wuotho gi barupe ndik tich gidhi godo funeral meetings, arambe meetings. Mana mapiyo. Yeah, ineno ka gitimo mano. Nato komiyo gi barupe ni mondo giter kuno. TS barupe go ai ka TSC. Ma blame game mikelo ni leadership mar unions ni gineno gigi katimore. Wan ok wachiwo barupe go and wakwedo gigi be wawacho ni japuonj onego miye haki ne kulingana gi graduation manotimo. Koro wan ok wanyal wacho ni magi owetewa kendo gin nyithiwa. Moko be gin nyithiwa. Wadwa ni mondo ndikgi e yo malong'o. To lweny mondwalo ting'o ni wadwa pogore ni nitie kupet gi nato kopogore. Kadipo ni gin be gibiro wamak lwetwa mondo wang'iyane ni to chandruok ma nitie ni ere kaka watiyo kanyakla mondo walodwe. Iwacho kanyo makare ahinya Zablo na wange